sach rumo tichni. Koro mano e kaka dagomb ni tim hocho mar jotich. Seche ma tich rumo bende wa awinjo kituo matin familia mowinjo bed ni kod nitie jok ma samoro usegwaroru kacha to rito mana seche ma bende koro idwa lutri e bugo mondo mi omed siki in bende. Ere kaka familia kata jok modak gi jowetegi owinjo bed ni rwako ng'ama tich opusore e lwete ni nikech adieri samoro chon kane en maber to nitie kaka nodhi kodu maber to koro bedo matek tiyudo ka ma be chako duogo kendo kelo gwandruok kata e miere koro inene ka gima onge gima okonyogi go. Ere ikruok mowinjo bed ni familia ma ji odak godo keto mano ni girwako iluongo ni gi integrate gikawe gikete kacha mondo en bende pod owinj ka entiere kod pod en dhano kata obedo ni pod oonge tich. Piny en mana piny. Kawuono anya bedo, baba ne wacho ga ni kawuono inind tung' kiny inind diere. Ng'ama nindo tung' ing'e ni koyo jachamoga. Ng'ama nindo diere ni unindo e diere kuma ji ng'enye tiwinjo liet mopogore gi ng'ama nindo tung'. Nyaka wabed kaka familia, kaka anyuola mar joma tiyo. Kata kapo ni ng'ato ok tim kar mwadwaro, kar mwagombo, to nitie mana gik motimo. Kata otimo ne mana family mare gi min gi, nitie mana kumomako. To ng'enyne samoro waparo ni kok otero nyathi ng'ane e sikul, kok onyiewo ne ng'ane wuoche, to ok en ng'ama tije neno. Koro siboyi gi iriti godo mondo mi onyieri godo. Kapo ni tija orumo, to anyuola na nyiera, jodalawa ok dwar rwaka nikech koro achalo ng'at manigi tuo moro. To mano medo sika, nikech koso tich bro njawo kata kaka wiyi nyalo paro. To anyuola ka e kuma ji dhi to gudre ga tiyude teko mar jiwo nyawadu. Kanyo e kuma mane e kuma wadhiye mogik. Ichako gi osiepeni gi bolal, ki lose tich to osiepeni gi dok ga piny. Koro konego bed ni wadok dala, to onego bed ni wayudo mayot kuom jowa mondo osirwa. Matin mwanyalo yudo no, mwanyalo timo no. Inyalo kata kawa, ipuonja ni amali itimo ga kama. Kapo ni idoyo ga kata keyo ang'wen, in idoyo ang'wen, to an koro ado nus keyo. We adhi adhiya kodi, owacho ni bwana ing'e ni lweti yom, ija ofis. Maka maka ng'atni, ng'ama tije orumo ni. Titemo siemo ne gik minyalo tim e dala, maonge achaye. Wabende seche ma tich orumonwa, wawe bedo ni koro wayiero. Ni an ing'e ni an ofisa maduong', suda ni ok nyal dhi bet godo. Wakane sudegi matin, wadhi watime achiel ariyo mwanya timo. Ema omiyo jogi be ok luor wachonwa, ok luor luongowa ni bwana, wadhi wakunye gima kama, kama kama, mondo wayude gima matin. Anyuola onego bed ni sirowa, siro ng'ato ang'ata ma tich orumone, kata ma ngima olokre ne.